ketore kama ng'aw mar mondo mi onegi kata maundu makamago jukgi kose ng'ama onego bed ni waseyo. Miri. Erokamano, mona yudo thuolo mona wache wach mobuogo ahinya matimre Kenya kasani. Nyithiwa manyiri osebedo ka ihinyo mathoth e yore mang'eny mag kuonde mag otende ma ji budhegi. En gima lit ahinya nikech waneno ka koro ichalo gimichayogi ni winjo studio moko ka nyocha debate ni dhi nyime ni ichayogi ni gihero pesa. Taparo ni depart from that mondo wang'i anena ni tang'o momiyo nyithiwa manyiri gibedo targeted ni idwa neg gima jomoko ng'ado gimna matindo tindo gi pala to dhi ting'e ogunia to wito. Ang'o matimre e society? Wadogru chien kendo wa reflect heavily kaka kuonde mwadake gi nyithindo gi ni wago kodgi mbaka machal nadi kaka jonyuol, kendo kanyo ing'eni is the base ma control behavior ma nyathi at an early stage. Koro kik wa blame gi mana kaka madam wacho ni kik ka gimoro timre marach to koro idiro wach matek ni eto nodhi kuro timo ang'o momiyo hero pesa, ang'o momiyo ng'amo kia oromo godo. Wang'i uru wholesomely mondo wang'i anena ni to ang'o matimre society masani maketo nyithindo koro donje masiche matek ahinya ma koro oromo gi ng'ate simo to dakika matin ng'ano bondo kong'eyo giorore picha to oro ne pesa to luonge to luae to donje hotel moro oromo gi a stranger, total stranger. Wang'i uru mano matut kabisa nikech ok en gimoro malight, odhi hinyowa nikech attack the female gender. To kapar ni onego wa downplay agombo ni chike mag Kenya oduog matek kuonde otende ma ji odake gi. The mainstream hotels naneno ka nigi CCTVs moko mang'eny ma bende nyalo capture details o ng'ato kotimo kata booking. Koro wa streamline kaka Kisumu County wasedhi ahead because gini no buogowa. I think I want to applaud the county government of Kisumu mar Professor Nyang' Nyong'o. There is a notice ni mosemi jo otende duto to gi joma nigi ute matindo mag Airbnb mono giket rules gi registration margi obed streamlined ma ifollow. Then reception area bendo nego bed gi some control system ma kata picha mar ng'ato kodonjo to bende goyo. Nikech na winjo ka duoko moro wuok kipenjo gini ni to notimre nade to gin giwacho ni an adult male no biro ka. Koro adult male no ok identification maber. And ng'ani nigi all the time to timo all these things moting nyaka dend nyako ni e bag modhi owite dustbin. Koro odwa beda repeated thing to koro dwa medo buogo. As a society let us reflect heavily nang'o makele. From my side awacho as janyuol ni